Nyakora Ramogi Ajwang' ageno ni okinyi mari dhi mbele yo makare. Gi sani wasedonjo e kidieny mar mbako romo okinyi ma kawuono. To kaka pile ka wadonjo e kidieny mar mbako romo, wachako kod chal mar fwambo, kama bang'e tabro bedo e twak e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Mokwongo antiere kae mar miyi chal mar fwambo mar mondo mi ibed kod ng'eyo ewi weche mopogore opogore ma jofwambo magwa luonwa machiegni e kor gwenge duto ma pacho kae. Ka wachako chal mar fwambo okinyi ma kawuono, mineno ka Nyakora Ramogi Ajwang' ma en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka loro ayanga mano romo mano mar symposium ma bende yande timore e pacho kae, mano mar Greening Judiciaries in Africa, kaachiel kod aneno ni boma ma Nairobi obedo e yo makare ahinya ahinya to e wechego mag aluora. Par ni romo ma kamae osebedo katimore e pacho kae kuom thuolo mano symposium mar adek mar bero wechego motudore kod aluora, ahinya ahinya to chikego ma bende rito weche mag aluora. Romo ma kamano rumo ayanga.